Ramogi erokamano kuom yiero Ramogi TV e odhiambo ne arwaki machiegni mar yudo weche manyien magangi chwelo biro ni Ramogi TV achiel kachiel kama geno mara ni odiochiengi obedo makare. Adwani mondo mi bed koda chakruok nyaka giko mar wechegi mokwongo ayudo ne thuond weche. Directed by William Ruto is to interfere with the voter register during the digital migration of data from the Smartmatic KIMS to the middle technology kits. Jatend DCP Rigathi Gachagua wacho ni IEBC ochiwo rak ne kambi machielo madhi chiwo masinde yiero e yor mibadhi ka jodito mag sirikal to kwedo wachno. They need a safe place to return. Under that, our ambition must be clear: to end the triple threat by 2027. Apis minod jatend piny Rachel Ruto chako jiwo lwenj kedo gi midhiero mag EMOU, keny momondo, ayaki kod lwenje mag kit chwech Homa Bay. Kaswe no sedonjo na ot nochuno mondo wapur ndara mwapuro ndara. Koro toke no wasebet ko kwanyal yueyo kata chiemo kwa chiem. Gine thengo wa makaka watimre onge. Koro wachalo jok modak na time bomb matuo nyalo kata kolera nyalo much sasa to jibro hinyore. Jodak gi johala ma Manyata e kaunti ma Kisumu ywak ewi midhiero mar odundu mar minyaga ma olo pi mochido e alwora ma Meta. Ramogi bet thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X at Ramogi TV KE. Ndik na mi apachi kalure kod weche manyien ma wakelo ni odhiambo. Ni jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati machiegni. Jatend piny William Ruto okoni kinde mag chano tulo rumo chuth ne josiasa Kenya ka. Jatendno otielo ni ng'ata ma chano tulo mag siasa odhi rakorego en owuon. Bende oseo kweth makelo sirikal tesre ewi wer mag gole telo wer mar gole ok telo ok en yo mar yudo mbulu kuom oganda jo Kenya. Ruto loso e kaunti ma Narok kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga korolero. Ana juma chiel bang' jatend DCP Rigathi Gachagua limo Emurua Dikir. Jatend piny William Ruto ochopo e kar chung'o od burano kod teko mathoth. Waige Emurua Dikir hoye! Emurua Dikir chamge! Ruto mane kudho karwadh pur odwoko Rigathi ewi wach pango jonjore mag siasa kendo koni ng'ata machano tulo mag siasa biro mote bade kendo en owuon korakore kod girigiri. Sisi tunataka amani katika sehemu hii. Tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii. Ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama, hatutaki vita, hatutaki fujo. Tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Ruto kone jonjore ok nyal nyoro sirikal anyora. Ahinya to koneno kod wang'e, Ruto okoni siasa mag chwalo rowere romo kendo bang'e to jok ma oro gi kichore gi chien karadolo. Okala kene wach njore nyaka rum sani kadiemo wang'. Tunakataa maneno ya viongozi ambao wanapiganisha vijana wetu. Na nyinyi vijana, mimi nawaomba, mtu asikuambie chukua nyundo kwenda gonga mwenzako. Asikuambie chukua sijui fimbo enda piga mwenzako. Ama mawe kwenda piga mwenzako. Huyo ni kiongozi mjinga. Wewe pia ujipange vizuri. Kila kiongozi mimi nawaomba. Tunataka viongozi wote waunganishe wananchi. Hii dunia haitajengwa na mawe ya fujo. Ruto nyero kweth Gachagua, Sifuna, Kalonzo Musyoka, Matiang'i. Koko ni wero wach one term ok ne mi gidhi yudo mbulu nyaka gipedh mana mise mag tich ne jo Kenya. Sikizeni my friends. Mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine ambao wanajaribu kushindana na sisi. Nyinyi tafuteni agenda bwana. Ati wanasema kazi yao ni kuimba slogan one term. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa one term na slogan yenu. Mutakwama na kuchelewa hapo kwa slogan. Wananchi wanataka kujua sera ni gani. Wanataka kujua agenda ni gani. Wanataka kujua mpango ni gani. Mage yangi kinde limbe mag dongruok e kaunti ma Narok e kama oyawe gedo mar chiro Emurua Dikir. Mbalariany mar Johana Ng'eno ndara ma Mugondo mochomo Cheramgoi e kinde mamoko. Kwa sababu hii barabara sasa ilikuwa imetengenezwa ile
class ambayo ni inaitwa low volume seal, lakini sasa nimewawekea pesa ya kutengeneza class B road ambayo itatengenezwa hapa kwenu, na hii barabara tutaianzia kule Salga, itakuja mpaka Jebole hapa, ikuje iungane na nyinyi hapa, ipitia Bosi, Emurua Digir, iende Shartuka mpaka iende Enosain. Hii barabara yenu itakuwa International Class B Road. Watanyambaga, Ramogi TV. Josiasa mani kod tim mar puso weche aoyayo misiem mager ni ndalogi okayo. Duol mar Uganda jo Kenya NCIC komakore gi jotend dinde mopogore opogore oketo kenge mag rakruok kod medruok liet mag siasa e pacho ka. Kaka jafumbo marwa Simfros Okinda lero, jotelogo manobago romo buore Nairobi owinjore mar tiyo gi okenge mopogore opogore motelo ne yiero mabiro e kelo kwe e pacho ka. Duol mar NCIC dhi nyime kod iko kenge mag temo kweyo liet mar siasa mamedore e pacho ka. E odiechieng' mar ariyo, NCIC nobago romo mar lalruok kod jotend dinde. Gi duol achiel gilando moko kuom yore ma gibiro tiyo godo mano ni kwe obed e pacho ka motelo ne yiero maduong' mar 2027. We commit to promote political tolerance, responsible leadership, and respect for democratic processes as fundamental principles of peaceful elections, while rejecting political violence, ethnic mobilization, intimidation, incitement, and all forms of goonism. Government institutions, electoral and security agencies, civil society, the media, the private sector, development partners, youth, and all citizens to join us in protecting Kenya's peace and democratic future. Siasa madhogi siko pusore aoyaye mar siayo lweny osiemo rotegre gi weche makamago kawo gi yango kampen mar kedo kod weche masiayo tule pacho ka. Wanasiasa muheshimu NCIC wakati mmeitwa kwa ajili ya kujibu, mkaweze kuja, na msipokuja tutawataja, tutawaibisha kwa nchi nzima, na tutaomba IEBC isiweze kukilia mtu kama huyo kusimama kiti chochote Kenya, hata kama ni MCA. Kamano bende yore mag nywako rowere chenro no bende oketi kaute mag fwambo idwaro mondo we miyo josiasa madhogi bith thuolo e yamo. Hatutatumika na mbona tutumike. Kitu cha pili, sisi kama vijana tunakubali kuna shida, si ndio? Lakini shida si kukubali hiyo 200 wende uharibu mali ya mtu. Imagine wende unaharibiwa hiyo mali, na tunafaa kutrustiana kama vijana. Institutions ziko hapo, kuna polisi, kuna koti, yote yache fanye kazi. NCIC fanye kazi. Magibiro odiochieng' achiel tok NCIC yango chenro mar kelo kwe yiero mabiro motisi ni uchaguzi bila noma. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ogai madun bura mar DCP Rigathi Gachagua koro ywak ni en kod malingling ni duol matayo yiere pacho ka IEBC ni kod riekni mag chiwo rak ne kambi moro mawuok e piny mar South Korea miluongo ni Miro Systems Limited, kendo ni mano yo ma ichich ni nyalo bedo mar timo mibadhi e yiero maduong' mabiro. Chris Owino nigi ler mathoth. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua odhi nyime kod chiwo fweny mage e wi sirikal ma jatend piny William Ruto. E fweny mare makawuono, Gachagua wacho ni William Ruto chano kwalo mbulu e yiero maduong' mabiro kokalo kuom kambi mar chiwo lony manyasani weche mag yiero mar piny South Korea, Miro Technologies Limited. This information has been given to me by officials within IEBC. This tender was tailor-made. The specifics were made in a way, the specs, that nobody else can win this tender other than this South Korea. Etwak mare kod jofwamb weche e dalane makeren buore Nairobi, Gachagua yango ni kambino ne omi orak e yor ng'eruok kokalo kuom jalup jakom IEBC Fahim Abdalla kod jatend migawo mar weche mag nam Ali Hassan Joho. The chairman, you are aware that to facilitate this activity, IEBC commissioners fired the procurement manager in IEBC and installed a puppet to manage this tender.
Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Arfat Abdallah, have been compromised as the drivers of this tender process against the concurrence and the wishes of the other commissioners. Gachagua medo lero ni pinje duto makambino osetayo weche mag yiero kaka Argentina, DR Congo, Philippines kaachiel kod Iraq. Masini mag kambino osebedo gi chochni mag thoth mag yango jogombulu kendo rocho duoko mag yiero. During the October 2024 parliamentary elections in Iraq's Kurdistan region, election monitors claimed that voting machines in up to 70 to 75% of stations malfunctioned by failing to properly record and transmit results. Kalore kode jagoro e migao mar arita Dr. Raymond Omolo kod nyawadgi mar ndiko jopiny Professor Belio Kipsang ne oromo kod apisas mag kambino e okenge mar miyo gi thuolo mar tiyo kod register mag jogo ombulu pacho kae e chenro mar kwalo ombulu. They want to interfere with the voters register, especially in areas where William Ruto has been rejected. And they are working with PS Raymond Omolo and Belio Kipsang, who are the custodians of IDs and the data of people who are registered to be Kenyans. And that is where there is mischief and will not agree. And I want to thank the IBC officials who brought this matter to my attention. Gachagua wacho ni William Ruto chano rocho register mag jogo ombulu e gwenge man kod jogo ombulu mathoth. Gwenge mag oting'o Masawa, Imbo mar Kenya, Nairobi, gwenge mag oganda jo Kisii, gwenge mag Ukambani, counties mag Nakuru, Narok, Kajiado, Lamu kaachiel kod Taita Taveta. Not possible to have a new system within the remaining time of 11 months. When do you do digital migration? When even tender now has been not been awarded. By the time it is awarded, they come, digital migration. The elections are here. There is no time to interrogate. Bang tuwa kod jofwamb weche, Gachagua obagoro mo mar siasa e kar chung' od bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Ndio gai. Walisema tutafika Kikuyu hapa ni wapi? E kinde ma owuok e pacho kae odhiambo ma kawuono ka ochomo e piny Amerika, ogai mar DCP Rigathi Gachagua osingo mar dhi e doho poni IBC odhi nyime kod chiwo orak makamano ni kambi mar piny South Korea. Chris Owino, Ramogi TV, Kikuyu, Kiambu County. Duol matayo yiero e pacho ka IBC okwedo ripode mayango ni dibed ni gideo wang' kambi mar Miru Systems Limited mar piny South Korea mondo mi ema oyudo rak mar chwalo masinde mag goyo ombulu e yiero maduong' mabiro. IBC wacho ni chike mag chiwo rak ler kendo onge mibadhi ma oserwaki e chenrono. Ma duolno wacho kaka duoko mare e wi bura ma omaki e do gi kambi moro ma wacho ni IBC odhi ataro gi chike mag orak. Jafumbo marwa Cynthia Onyango nigilero. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua olando ni en kod maling'ling ni duol matayo yiero pacho ka IBC deo wang' kambi moro miluongo ni Miru Systems Limited mondo kaw rak mar chiwo masinde mag yiero ka koro ting'no imayo kambi mar Smartmatic. Wach makata kamano duol mar IBC oke godo kendo wacho ni oken adieri ni mar chike mag orak kod okenge ma kembe owinjore oluw mag tayo tijno ler maonge mibadhi. IBC wacho ni onge gima gitimo mar deo wang' kambi mar Miru Systems Limited. Kata kamano duolno yie ni ne otimo makosa ya achiel kuom chike ma oketi mag oragno. Mano ma en dwaro ni kambi ma oro kwayo pedha tamalo 20 mar nengo orak motelo ne chenro mar manyo oragno. Duolno wacho ni oseyango mano kendo timo lokruok mar loko kwanno obed atamalo 10 kaka chik dwaro. E bura mantiere doho ma ochwal gi kambi mar Galadriel Investments Limited, kambino ywak ni chenro mar chiwo oragno mane olandi tarik 11 dwe ni mar 8 opong' kod mibadhi kendo dhi ataro gi pen chik namba 227 mar katiba. Duolno bende odok ne okang' mar ni jok makwayo rak opedh maromo shillings milion 30 ni mar chike oyiene duolno keto kiewo mar omenda makamano. To ewi penjo mar kanitie kembe mapacho kama bende ochwalo kwayo mar dwaro yudo ragno, IBC wacho ni oketo chike machiwo thuolo ne kembe mapacho ka mondo mi obed e chenro no. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Duond bura mar Jubilee onyiero wuok mar moko kuom jokanyo mage ka giwacho ni okang' ma kamano ok bi yiengo gi makoro kindeni mag ji ochimo yiero maduong' higa manyien ma biro bang' jaod bura ma Kamukunji Yusuf Hassan nyo olando wuok mare ayanga e duond burano kendo riwore kod duond bura mar DCP. Kata kamano Jubilee oketo ayanga ni jogo mawuok e duond burano nosenyisore mar luwo chikegi kendo gin thuolo mar riwruok kod duond buche mamoko mag yiero. Development in Nairobi, including the announcements by some individuals of their departure from the Jubilee Party. It is also important to put the record straight regarding the individuals now presenting themselves as having defected from Jubilee Party. These individuals were suspended by the party several months ago following serious concerns regarding misconduct, mismanagement of party affairs, and persistent interference with established party structures and processes. The party also receives complaints and concerns regarding attempts to solicit money from aspirants. Gikone to od bura mar kaunti ma Siaya opuodho welo mar Dan Ochieng' Okoth kaka jatend migawo mar omenda e kauntino. Ma biro to kod burano bedo kod romo moyiedhi okinyi ma kawuono ka koro gichwalo nying Okoth ne gavana ma Siaya James Orengo mondo sidhe ayanga e lemono. Kaka Steve Biko lero, jood bura ma Siaya onyiso geno margi ni Dan biro kelo lokruok e migawono mosebedo kod midhiero mopogore opogore kaluwore kod lony mare bang' tiyo e sirikal ma Siaya e lemo mopogore opogore ndalo mokalo chien. Migawo mar omenda e kaunti ma Siaya osebedo nyong'ong' kuom kinde malach kaluwore kod kaka itaye kod kaka ocholo tijene ne jopiny. E romo moyedho kinyi ma kawuono, kamati mochung' ne goyo kogno jotije kaunti ma Siaya nodayo dho Dan Ochieng' Okoth manyo owal gi gavana ma Siaya James Orengo e lemo ma jatend migawo mar omenda ma Siaya. Bang'e to kamati no nochwalo lipodgi ne od bura ma Siaya mane opodho welo mare kendo chwalo nyinge ne gavana Orengo mondo sidhe ayanga mar chako tich. En gi digri mokwongo manonwang'o university ma Puna kendo chako ogawo okang' moyudo digri mar ariyo ma dho kisungu luongo no masters. Kendo od bura no opuodho mondo or nyinge na gavana marwa ma Siaya mondo kaka chik oketo oket kalam i barupe moyierego kaka jachung' mar migawo mar omenda kod achiel kuom jogo 10 maloso gimiluongo ni cabinet mar Siaya. Kindeno od bura ma Siaya onyiso geno margi ni jatelno dhi rieyo migawo no mane ni otayo tijene e yo mauyanga kendo chwalo dongruok ne jopiny. Well, proving this name, we took the nominee to task. We asked him to come and fix finance department because finance department has a lot of challenges. Issues of pending bills, contractors not being paid, we have issues of staff not being paid, their per diems, statutory deductions not being remitted, and a county assembly, as a county assembly once mentioned, that is a crime scene. And we have asked him to come and do proper audit and address those issues. Elo mar Dan Ochieng' Okoth mawuok e sub county ma Ugenya biro bang' od burano chwalo paro mar thicho oko e apisi George Nying'iro mane omako lemno e yor kojolo kitudo gi mako lemno e tok chik e kind ketho mamoko. Bang'e to Nying'iro nomako bura e doho ma gikone to doho nosiro chung' mar od burano ni nomako lemno e tok chik maket kod lipot mane wuok e duol makete nyong'ong' mar kaka jopiny yudo ratiro ombudsman mane oyango ni welo man Nying'iro kod apisas mamoko 4 notim kod gavana ma Siaya Orengo e tok chik. Kata kamano, od burano pod oramo mar luwo weche mitudo godo Nying'iro ka gisingo mar luonge e od burano mandiko dhoge kendo dhi nyime gi timo nonro margi. He initiated an impeachment motion against the officer on account of occupying office illegally. He went to court and got some injunction. So that matter again, we want to report to the public that the court dismissed his petition and went further to confirm that his occupation of office after expiry of his contract was unlawful. Impeachment motion is a process
to interrogate whether allegations leveled against an individual are substantiated or not. It is not automatic that an impeachment motion should lead to dismissal. And therefore, the County Assembly ad hoc committee will proceed, invite him to come and exculpate himself from the allegation. Ano Chieng' Okoth koro dhi yudo kinde mar bedo aput mar ji 10 maloso buch jotend migepe ma Siaya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakoro Ramogi, wadhi yweyo marwa mokwongo dakika 18 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag ang'ich welo biro ni Ramogi TV. Amora ahinya nikech imedo kete ka wang'ene ote mag Ubati ma bolo barak mar God Ber Comprehensive School. Ramogi ler ndi kendo amora. Erokamano Saso Mose kawuok Buare. Iseronje chendo kaka pile kendo mor kod weche manyien ma biro ni achiel kachiel. Daddy Cool Ramogi ler ahinya gin ngima ma ginyal iluongo ni nyal lago kod Mama Mary. Erokamano in bende kuom kete Ramogi TV. Nokawo tegi medo donjo kendo medo yiengo waka gimiyowa mago ma iniwuon in godo kama intieno. Ramogi TV neno maler ahinya tulo oken siasa en uso sera mag dongruok to itime mana gi dhok mane ka kondika kod jal maneno wakantiri Kisumu. Erokamano ahinya. Be aneno ka Osaso Mose pani ote mari oduogo nwore ka kendo mar ariyo. Batian Polo Nyango kantira Linga Sembo nena malera ahinya. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Guns mondo oterwa mos gima yuro dichiel ma mogi mar Kalamende Kanyidoto mawacho kamano. Erokamano nyoyo Paulus Mbwaro kaya Kanyidoto amoyo Raila noweyo joluo koriwore achiel sani ang'o matimore goganda. Erokamano ahinya bende aneno ka ji medo ndiko na kanya kwa Ramogi kenda mora ahinya nikech ikete ka wang'ie ya mamoko ma bende medo lieko mago magen godo. Opiondo Ariyo Kegadalo wacho ni wan kod Luendo Michael kuwuok Awendo gi Michael Beach meja Kioru kachiel kod Otieno Jora gi Kevin Aremo wuod Suba giduto te gin Ramogi TV kendo gimor ga ng'ich welo makawuono. Yina mondo kaw yweyo mapiyo piyo adugo kod weche mamoko manyien e ang'ich welo ka kikedi mabor. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Darren, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and Lovely Lemon Extract Lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Jakwara mogia joang juma ni chenwa mar pur gi ohala wawuoyo kit pith mar anguro ma jabera ina mineno ating'o kae. An daher na jiwo gi mondo gidonji e pith mar anguro. Ng'ama dwa chako pidho anguro onyiew anguro kuom japith mar anguro ma iye osepong'. Ka dweche 3 romo tiseyudo kendo yo moro machielo midwa pidho go nyithindo. Deworming onego tim na anguro, wan watimo deworming no ka anguro tieko 3 months.
Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, Eurotile, Roman tile kod mwandu mag witado ne gedo mari. Ne mathoth ywa tol e namba mar 0722 638383 e timo oda mari. Pari wakelo mwandu mainyo kodwa nono maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Negino siepe mangita gi del. Niti engima naka, to ananyalo timone gimoro amora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osechiwre yo maduong' ahinya e odni. Koro ang'o momiyo notimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando joodgi duto. Anakia kata gima timre, awinjo ka ol. Kendo joot opogore, ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. Ana rach ahinya, ana nyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakora mogwadhi nyime gi weche manyien mag ng'ich welo. Piny owacho oyango ni onge chik moro amora ma opuodho od bura mayie kata mopuodhi e od bura mayie ni imiyo jood bura obok mag ndiko jopuonje tich e pacho ka. Wach makama biro tok weche mane owachi kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula malieko ni jood bura uso barupe mag TSC ka gimi joma manyo tich. Ma oyangore e kinde twak mar jawach elo sirikal Charles Owino kod jofwambo. Twak ma bende ojiwe jofwambo mondo obed e ong'ala manyime mar neno ni oganda oyudo ote makare ahinya to e kinde ni ma piny Kenya ochimo yiero maduong'. Efinya Kidi nigi ler mar wachni. Kuna wabunge wetu wengine na wapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua kumi za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 1400 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi? That is immoral, na hatuwezi kukubali uongozi kama huo. Mano e kaka spika mar od bura Moses Wetangula nyoloso e romo moro e gwenge ma imbo mar Kenya. Romo manyo yange ni jo od bura imiyo oboke mag ndiko jopuonj tich. Kata kamano, oboke makamago Wetangula nyoywago ni uso ne oganda e nengo mamalo. E twak mare kod jofwambo nyaka ne okawo apisi kaka jawach e lo sirkal Charles Owino wacho ni onge chik ma opuodhi e od bura machiwo thuolo mar miyo jo od bura oboke mag ndiko jopuonj tich. Sijafahamu kama kuna sheria katika bunge inaruhusu wanabunge kupewa cheti ya kuandika vijana katika kazi ya walimu. Kata kamano, olero ni spika Moses Wetangula ni kod ting kendo ni kama kare mar chiwo ler ewi wachno. Itakuwa muhimu ye mwenyewe akijibu kwa sababu spika ni ana kazi kubwa sana katika nchi. Unajua parliament ni arm nyingine ya serikali. So nadhani ni muhimu kama yeye mwenyewe ataweza kujibu kwa sababu alisema na sisi sote tumesikia. Pengine kuna sheria inaruhusu wabunge kupewa hizo cheti. Kopogore gi mano, Owino jiwo duol matayo yiero pacho ka IEBC kod mano mariwo pacho ganda NCIC okawo okang' mager ne josiasa mawacho weche mag athuwe moloyo to e kinde ni ma Kenya ochimo yiero maduong'. Jofwambo bende onyiso oket maino e chiwo ote makare ne oganda jo Kenya. Omedo tielo ni nyaka josiasa miluor jatend piny William Ruto manien ranyisi mar riwo jo Kenya duto. Nyaka wabed gi luoro gi chik kuom jotendwa gi jodongwa. Ji nyaka respect office mar ker. Ker ni kanyo kaka ker Ruto, but sani en kanyo kaka president marwa.
Dwache maduong' en mondo jo-Kenya omi thuolo sirkal masani kinde malong'o matiyo kendo chwalo chenro mag dongruok ma jatend piny William Ruto nosingo e kinde mane omanyo lemo ma jatend piny e higa 2022. Anyalo miyo kata mana example mar thurwa kamwae. Gavana wa marwa ma Siaya gimotimo malong'o thurwa onge to wamiye pesa ma sirkal. To ringo piny koluoro gi rombo kowacho ni president rach kendo dwa chung' to ng'e no konyal kata mana mar county no konyal yudo. Koro diverting attention mag jopiny through opposition to ng'ato riambo ok nyalre. Ifinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mamalo kokalo e PC mar jaod bura kata jaod jatend piny Rachel Ruto ochako chenro mar manyo yore ma idhi duogo piny kwan magie ma ohiu landruok mag ayaki to kod jogo ma irocho ratechgi e kaunti ma Homa Bay. E romo ma obagi Homa Bay, Rachel Ruto, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jata tije mar duol makedo kod landruok mag kute mag ayaki Douglas Bosire, kaachiel kod jagoro e migawo mar thieth Uma Oluga. Osingo mar tiyo kanyakla e neno ni kaunti ma Homa Bay kod moko ma Kaluo oduoko piny landruok mag tuoche kaka ayaki, iye ma ohiu kod lwenje mag kit chwech. Lokruok osebedo, kata kamano kwan mar ji mayudo ayaki Homa Bay odok piny kipimo kod higni ma osekalo. Came here barely 2-3 decades ago. Almost 1 out of every 3 people you met on the streets was living with the HIV virus. That has been reduced to about 15%. Homa Bay County and the other counties of the Lake region, which were high burden before, are a beacon of hope on how we can end this epidemic. We want to ensure that all mothers attend antenatal clinics. We are aiming at a figure of 90%. Right now the country is at 58%. That we need to move from 58% to 90% of all the pregnant women to go to clinics. They are 13 years old and you find them without missing. Even if today we said with you, let us walk to 3 of our facilities, maternity wings, I can tell you without fear of contradiction that we will find children. Because a child who is vulnerable to exploitation does not need our judgment. They need a safe place to return. And again, our ambition must be clear, to end the triple threat by 2027. Kowuok Homa Bay wadhi ne Kisumu. Moko kuom jodak gi johala ma meta i Manyata i kaunti ma Kisumu koro go duondgi piny mondo resgi mapiyo e lwet midhiero ma odundu mar minyaga miyogi e lwasi ma gidakie. Gino ma koro rocho yore mag ohala kaachiel kod weche mag wuoth. Kaka ripota marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo lero, giseyo tend kaunti ma Kisumu kod kambi mar KOP ma Kiwasco kuom rem chopo mondo okonygi kata bang' yudo ote margi e wi midhiero ma kamago. Ma e kaka pi odundu mar minyaga otiap e kunde dak moko e alwora ma meta e Manyata Kisumu. Picha mako ka pi odundu mar minyaga ni ng'we mare koro miyo olokore kar jot mar lwang'ni, gino ma koro kelo buok e wi ler kod ngima makare ne oganda makae. Moko kuom jodak go yango ni pi odundu mar minyaga no midhiero mar kethruok kod ng'we mare osemedore are 2025 ahinya to kinde koth gino maweyo ka opong' kendo muoch ma omolo don nyaka e utegi. Sewage ne wach ne wachako higa mokalo 2025 to sama opong' ka koth ochwe to pige gi te donjo e udi. Koro pigno te biro kama ka koth ochwe to in our compounds yudo ka wan gi pampas te, always te, takataka te. Koro ako nochwe pswe no te nodonjo na e ot. Ka pswe no sedonjo na ot, nochuno mondo wapur ndara mwapuro ndara. Koro toke no, wasebet kokwanyal yweyo kata chiemo kwa chiem. Gini thingo wa makaka watimre onge. Joala maluora no korka korgi, yuak ni pino, rocho yore gi mag ohala, miyo gi yudo lal,
kaluwore kod muya mang'we mokelo e lwasi makono mamiyo jonyiepo sin ok chop irgi. Siweji ni chanda sana sana nikech sama siweji ni omuoch to customers ok nyal biro chiemo nikech gineno ka ok nyal winjo ginene maber, onge muya maber. To sasa makoth ochwe to minyaga wuok ei siwa line kaluare mbele duka kaka customer nyalo donjo kata mondo nyiew yath onge, kaka customer nyalo biro mondo kaw kata chips kata bajia onge. Koth kochwe to koro customers ok bin kech koro block you, koro onge I end up nadok gi rech e ot, koro alo lal. Gimedo ni kata mana yore wuoth bende koro tek nikech pino opong'o apeini, moko kuomgi bende chwe maluore pi minyagano ka koro giluor ni ka gidek gamo tuoche. Rech be naseluar go pinye pi kanyo. Nyithindo be chandre ka dhi sikul. Wan gi nyithindo matindo to tuoche nyalo mako nyithindo matindo go kaka wako nyithindo bende onge. Takataka maka gilwang'ni mantiere ka dhi kuondego to ji biro yudo tuoche. Koro wachalo jok modak na time bomb ma tuo nyalo kata kolera nyalo muoch sasa to ji biro hinyore ka. Kwayo gi ne sirikal kod kambi mar Kiwasko to gin mage. To waseloso gi jo Kiwasko, waoro negi message, waoro negi videos, nyaka sama lose ni gimitime malong'o onge. Koro gimatimore ka ni ka sirikal, Kiwasko ni ka, county government ma Kisumu ni ka, kok ginyal loso gini, wabro mobilize joga mosuru minyalo chok area ni onge, ok bi choko suru. Koro wakwayo ni jotelo mondo konywa loso siwage gi, sana siwage man kae man St. Luke gi siwage man Flamingo Church. E kinde mamagi mienjo, temo wa yor simbo ng'we yamo mar tudore kod kambi keyo pi ma Kiwasko e wi chendo gi kotenore kod midhiero makama ne okonyago lemo. Kiwasko oyangonwa ni kiny eka gibiro chiwo lipot e wi wach makamae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Metameta e Manyata, County ma Kisumu. Ramogi wuoga ne gwenge ma Kisumu adhi nyaka gwenge ma Baringo kocha. Kama yuro ni chendo mar gero ohinga mageng'o pi mawuok e nam ma Bogoria riwore kod pi mar nam ma Baringo kachiel kod loso dundu magolo pi e nam ma Baringo kochomo Tiati ochopo e giko mare. Chendo no mitimo e riwruok kod tend county ma Baringo kod sirikand county ma Baringo biro konyo jodak alworago kod geng'o pi nam ma osebedo kadarogi. Otieno Job miyowa ler mathoth. E kinde ma ikruok ne koth mar El Nino dhi nyime pacho kae, luoro pod nitie ni gwenge mathoth kadek neno masira e kinde no. E seche ma magi timore, jopiny e kaunti ma Baringo mosebedo kod chandruok mar pi nam mamol kawuok e nembe mag Bogoria kod Baringo machuno gi dare miechgi koro nyalo buonjo tok chenro mar gedo nochakore. Jopiny lero ni riwruok mar pi mar chumbi kachiel kod mano maler osebedo negi chandruok mag ngima kama bende oula osedarogi e miechgi kendo chungo chenro mag-gi mag pur kod pi. Tulipofahamiwa na hii lake ikawa ni kwamba watu wamekuwa sasa hawana mahali pa kuelekea, lakini tunashukuru kwa serikali hata ya kaunti kwa sababu pamoja na kwamba hapa Lake Bogoria came back ni mahali pa wanyama, lakini kwa sababu hii park ama lake itself imevamia mashamba yetu, basi tukawa tumepewa nafasi tukaishi huko kama squatters. The area of land which was used for farming is about 2,500 acres, which is already inside the water, whereby wakulima walikuwa na lima siku hiyo, lakini sababu ya lake wakati iliongezeka it started this swelling from 2011. Na sasa hata tulipoteza wasee wengine ambayo kwa sababu ya maji ambayo imechawa na chumvi nyingi, hata kukunywa inafanya chuinisi yao kukua ngumu, hata kutembea ongeweza kutembea. Bende pige mago ula osedaro le kachiel kod ino pige machirore mane ywayo welo e gwengego, gino mamedo gwandruok e kind le mag bungu kod oganda e seche mag laro karda. Flamingos are almost not coming here because the grazing ground where they can stay at the course of the day or in the evenings is now being threatened by water flood, because the floods goes all the way deeper to the bushes, in which flamingos don't like it so much, and everybody don't like bushes, because when water floods goes deeper to the community, that means the crocodile will definitely
wake up in somebody's boma, or the hippos will definitely wake up in the evening and directly inaenda kwa shamba ya mwenyewe. Jokanyo mag sirkal mamalo kod mar kaunti no bende ochano chako gedo mag odundu mabiro duoko piny pige mag nembego isama pok koth mar El Nino chakore. Tutaunganisha hiyo suluhu ambayo nyinyi mmepeana, na wakati tutakuja kwa ground tutawasikiza nyinyi. Sawa? Tutawasikiza nyinyi ndio tuweze tufanye kitu ambayo si ya quick fix, ambayo tunajaribu kutengeneza kakitu ya kuwasaidia sahi. National government maidara kadhaa wamejumuishwa wakuja wakamilishe hii kazi, na kwa maneno ya El Nino tuko tu na 90 days. Yeah? Ndio tupate contingency plan. Ni nini inafaa tufanye hapa ndio maji kikuja isiendelee kudhuru wananchi. Musije mkasema tungoje serikali. Mkiona kwamba mvua inakuwa kubwa ama hata enda kwa jirani ama uende kwa mtu ya ukoo. Pinam Baringo oserocho chenro mag dak kod yuto ka ji modhuro osedare miechegi, kendo thoth magawa mane jolimbe chope sani koro lor ka pi ema opong'o kendo le ema koro dake. Otieno Joab, Ramogi TV. Tend kaunti ma Migori ochiwo kothe ne jopur matindo maromo 5,000 kaka yo mar jiwo weche mag pur e kaunti no. Magi biro e kinde ma ripot ma ogol kod migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni kaunti no yande oyudo chiemo matin e keyo mokalo. Ibo chelo ni machiwo kothe ma otingo mago mag oduma, oganda, bel kod moko. Tend kaunti ma Migori geto jopur matindo mos bedo kod pek e yudo kothe mantie kod rang'iny makare mondo koro konygi e yudo keyo maber. Kodhi ma kawuono dhi konyo community wa, nikech wasebedo ka wakomo kodhi ma nyaluo to sani wayudo hybrid ma wadhi pidho. Ang'eni Nyasaye dhi telonwa, koth dhi chwe ma wadhi wayud keyo maber. Ma gito chani ka koth ogagani chwe ni to gidhi komo. Koro wago erokamano, kothe gidhi konyowa. Chenro ni biro kinde ma jopur matindo osebiro ka ywak ni gisebedo kod pek ma yudo kothe nyalo miyogi keyo maber e kaunti ma Migori. Moko kuom jopur mano yudo kothe wacho ni yande ochunogi mondo koro ginuo kothe mende ne gipidho e kinde mokalo. Gimede jiwonwa e weche mag kothe, kata sani wadwa yudo kothe ka e yo manono, wadhi puro kendo wadhi keyo. Kodhi ma kawuono ni dhi konya nikech ajapidho ga kodhi ma nyaluo, lakini sani kaka dhi yude kodhi kawuono tadhi aparo ni adhi yudo yuto maber. Sasa hivi tumeambiwa kwamba hapa mbele kunaweza kuwa na El Nino, tunaweza kuwa na mvua nyingi, kwa hivyo lazima tufuate maagizo na tupande hiki chakula jinsi inavyostahili ili kupunguza madhara. Jalup Gavana Migori Joseph Mairi mano ya wayanga chenro ni mar chiwo kothe ne jopur matindo wacho ni keyo mokalo jopur ok yudo nweng'o maber, ka bende momiyo gikawo okang' kaka kaunti ma Migori mar jalo jopur mondo giyud nweng'o makare. Ni mpango ya county government ambao tumekuwa tukifanya kila mwaka kupitia kwa Department ya Agriculture na uongozi wa Governor Dr. Chila Yako. Hii ni kuhakikisha kwamba wakulima wa Migori wanapata mbegu, na hii itatusaidia kupata chakula za kutoshelesha wakaaji wa Migori. Japur ka japur yudo kothe mag kilo 2-4 moting'o mago mag oduma, oganda kod mamoko. Tunazidi kuomba kwamba budget yetu ya county katika Department ya Agriculture, kwa maana agriculture ni moja hapo ya zile functions ambazo ziko devolved, ikuwe expanded, alafu ndio tuweze kuwahudumia wakulima wengi zaidi. Jatend migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda wacho ni keyo mokalo kaunti Migori ochiwo manok nikech koth mathoth maana ni oketho puothe mathoth e kaunti ma Migori. Tuliweza kupata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwamba mvua ilikuja nyingi zaidi kupita kiasi, na kuna sehemu nyingi katika kaunti hii ambazo chakula kiliweza kusombwa kutoka shambani, especially sehemu za Kuria, sehemu za Nyatike, tulipata hiyo. Alafu pia baadaye tulipata kiangazi. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kwamba katika kaunti hii tumepungukiwa na kiwango cha chakula ambacho kinatutosheleza
na ndio sababu mojawapo sisi kama idara ya kilimo tunapeana hizi mbegu ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu ambao waliweza kuathirika. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi kuom medo keto Ramogi TV. Anoka ji medo ndiko kalanu wuode nyago paro wino. Majina wino ndaka winji kuwuoyo maber. Dako tia e sirikal kama entiere no gi dhok achiel. Nyako luongo mana nying Orengo manopenjo mopenjo ka. Erokamano aluwo chenro mos ahinya wuod Tsunami. Kinda mora ahinya mano matino chieng' Rweya chieng' kanitiere Rweya ke. Erokamano ahinya in bende kuom keto Ramogi TV. Aya, neno ka ote mag donjo, jomoko bende onuogi mang'eny. Koro samora ang' ne tama somo gi te. Sharon kawuok ka Chief Kawisa, waneno TV yo makare ahinya. Erokamano Sharon, in bende. Aya, yaudi Gemiala miluongo ni Martin Eli Warambo bende neno ka entiere gwenge mag Gemiala. Yiena mondo miya akaw yweyo ni adugo kod mamoko ma pod odong' e ang'ich welo odhiambone. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Team Kenya jotugo manyiri matugo tuke mag volleyball Malkia Strikers geno yudo loch margi mar ariyo e group mondo ging'ado tiko mar donjo e tielo machielo tok yudo loch margi mokwongo e tuke mag pinje Afrika madhi nyime pacho ka. Malkia Strikers noloyo team mar Zambia sets 3-0 e tukgi mokwongo mar Group A. Kenya yudo loch e set mokwongo points 25-14 kapok yudo loch bende set mar ariyo points 25-9. Set mogik nobedo bende ne nyidendego mayot tok loyo points 25-11. Kenya ka oyweyo kawuono ka timbe mamoko rakore gi ageta mar ng'ado tiko ne tuke mag Olympics ma ibiro bagi e boma ma Los Angeles ka achiel kod tuke mag World Championships.
Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka Football Kenya Federation komako rekod duol magayo tiyo gi yedhe majingo del Anti-Doping Agency of Kenya obago tiegruok ne klepe. Jotelogo nomi tiegruok ewi chenro mar rango tiyo kod yedhe majingo del e kind jotugo, yedhe ma okum ne jotugo kik tigo gi chike duto matayo chenro mag rango yedhe majingo del, ma okang' ma ikawo mar thiro tiyo kod yedhe majingo del kendo jiwo jotugo mondo obed kaluwore gi chike ma oketi. Tiegruogno okelo kanyakla jotelo mawuok e klepe matugo e lig maduong' mar chuo KPL gi mano mar piny ma National Super League kaachiel kod klepe mag wakeni. Wachezaji, viongozi wanapata kuelewa, wanapata kujua ni nini matarajio ya anti-doping kwao, na vile vile inawapatia kazi rahisi kwa sababu unapopata information moja kwa moja kutoka kwetu inakuwa ni information ambayo ni sahihi, sio kama vile utaenda kwenye mitandao upate information ambazo sio sahihi. I for one have gathered a lot on what anti-doping means and what it intends to do and what they are doing for Kenyan football. So we have realized that they are not enemies of football clubs. They are just trying to make it the players have it right. For us to have fair play and protect the players in terms of their health, it is very important for this information to cascade down to the players, the team managers, and even the coaches, so that in future the players are able to know what is good and not what is not good for them. Timbe mag Barcelona Rising Starlets gi Laikipia Youth Soccer Academy Lisa okawo kuom thuolo machielo loch tuke adhula mag chapa dimba e kaunti ma Laikipia manobagi alap ma Nyahururu Stadium. Barcelona Rising Starlets noloyo tim mar Nanyuki Starlets goal 1-0 kendo kawo loch e kidieny mar jotugo manyiri, loch margi mar 5 kaluwore. Tim mar Lisa machielo noloyo tim mar Il Polei Giants goal 6-5 kokalo picha choma. Tok tugo no rumo modhi mar 0-0. Timbe bende makoro seng'ado tiko mar yuoro e finals mag gwenge madiere utingo Queens mawuok Kiambu, Kerugoya Sportives St. Joseph Starlets mawuok Murang'a kachiel gi tim mar Karatina Home Queens mawuok e kaunti Manyeri. E kidieny mar yawuoyi timbe kaka Lisa Mas 4 mawuok Kiambu, Kiaga Secondary School mawuok Kirinyaga, CDM Emmanuel FC mawuok Murang'a gi Giakariru duto oseng'ado tiko mar finals mabiro tugi gi Kodirani. Team Rescue Sports obedo jaloch e piem mar PUBG Mobile International Championship Kenya 2026. Mano piem mar tuke ma iriembo gi kompyuta e yor lony manyasani. Rescue yudo loch bang' ndalo ariyo mag piem mapek od tugo ma Mwai Kibaki Hall e mbalariany ma Mount Kenya University kama girodhe timbe duto 15. Rush Sports otieko e thuolo mar ariyo ka No Pressure otieko e thuolo mar adek. Timbe adego duto koro dhi chung'ne Kenya e piem mag Afrika kama gidhi piem gi kagilaro $10,000. Fallen ruthless. The results weren't what we hoped for. At the end of the day, I'm truly grateful for all the memories I have had with all my friends, all my teammates, and it was a very good experience. My name is Spikey Buzz. I'm a player for No Pressure. The team, of course, is not really happy because we expected to do better. #1 is always the better option. My name is Viper. My in-game name is Rush Viper. This is my team, Rush Esports. We came #2. Next season we'll come back stronger and hopefully we'll lift the trophy. I am RC Shaki. Okay. That's my in-game name. We are so happy. The experience has been nice for these past 2 days. We had our expectations high from the start. Manike chakruok bedo gi nyakwara mongiro kamano kuom kete ka warom kodi kendo saa 3 weche manyien mag imore kachiel kod buj jopiny kama obiro bedo kod Akelo Misori ma en jagoro mar riwruok mar Kupet. Wabiro go kod mbaka wach ma osebedo ka wachore ni nitiere kaka obok mag ndiko jopuonje tich nyakwara mogi. Sanon ipogo jood bura
ni mondo dhi opog joma kata odhi ondik godo ji e tich. Wach ma iwacho ni onge chik ma opuodho. Manyicho nowachi kod spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula. Nyakora Mogi penjo en ni ang'o matimore. Duol mar TSC kare tije en ang'o ka opo ni jo od bura koro sani ka obok mag ndiko jopuonj dhi godo e kor gweng'. Waburo wuoyo ka kod Akelo Misori kaka jagoro mar riwruok mar jopuonj Kupet mondo nyiswa ni ang'o matimore. Gin be dipo ni ging'eyo wachni koso ang'o matimore e sekta mar somo. Wilson Ochuka obedo jaloko mara. Waromo saa 3. Nyinge en George Bati. Riti masani.